Poland miwacho ni mag gini piny. Ivansa ing'eyo jowa gi weche mag omenda gi bende ing'eyo weche mag mibadhi mosebedo kadhi mbele pacho kae. Bende ing'eyo ni kosekel pesa wawach ni chudo go tim to oganda wa ing'eyo ni pesa no ok waneno. Nyiswa ni to ginang'o gini mwinjo be ni pesa gitimo. Ng'injnwa gini ngadho moro ma jowa nyalo winjo mondo ging'e ni ka pesa ni obiro to magi gik mobiro timo to kotim magi to dhi konyo loso koro lwasi. Erokamano. Kendo koro iduoka mane elero gik monego watim mondo wamed keto lwasi obed maber. Gik monego watim mondo lwasi obed maber gin gik matindo tindo machakore gi in kod an, to gigi kotimgi kwariwo kanyakla to impact dhi bedo malo. Mokwongo, kwaneno kaka koth ochwe to ula ywero piny, tiende ni piny onge yien madimak lowo motegno. Koro pesa ni dhiro gik machalo pidho yien, pesa ni dhiro gik machalo mondo kik wati kata gi stima marach, wati gi sola. Pesa ni dhiro gik machalo puro e okang' masani ma ok ti gi tinga, ipuro gi lweti, ama kochuno ni nyaka ipur gi tinga to nitie kaka onego pur. Koro pesa ni onego kony e puonjo ji e weche makamago. Makata wan kaka koro experts manie e pinyni, koro onego beni kata kuwa biro to gine magiwacho ni di e gweng' makama iwuo gi ji to sami keto ji piny dong nyaka gimadhe kata soda moro. Gik makamago. Koro at high level en pesa monego bed tigo e yo maler kendo yo ma opuodhi. Nitie kako los chenro no ma onge luoro moro ni pesa ni dhi lal. Wang'eyo ni kobiro to biro tiyo yo maler. Kendo ber Kenya wan gi professionals. Weche mang'eny to nyaka bedi, lakini wan gi professionals mabiro make sure ni yo odhi makare. Kech king'iyo Kenya ka dong' wan ema wan gofisi UN maduong' e Afrika mangima. To pesa ni kubiro to jok machalo United Nations monitor go kendo nyaka ging'i ni to chenro chalo nade, be odhi ringe yo makare. Makarach to gidhi golo duol kendo correction nyaka tim. Awinjo kiwacho ni piny mar Afrika